biye to jokariboni kech bor koro gento ginyalo bedo kocha. Erokamano. Mheshimiwa, penjo machielo kae ing'eni bede constituency ma bende weche mag pur gi lupo ng'eny. In gi mchele ka, niang' be nie bathi kanyo. Jo nyando ywakna e wach mar deso kembe moko ma dhoni gin Moroni but gichiegni kodi bende jo bende puro niang' tere factory. Tiyo bende kanyo. Tiyo bende kuondego. Nobedo nwa ma ok yot ahinya. Inyalo paro kinde mane Uhuru president, emane weche mag privatization ochakore. Ne magiloso commission, miluongo ni privatization commission, mane Kisii moro emane chairman, Henry Obocha. Bang'e no oduogo miye ji ariyo magikonyorego, mane en Oparanya, mane governor ma Kakamega ndalono, to gi Professor Nyong'o, governor ma Kisumu. Koro ne gimane chandowa ni factory to ti ginto ginyalo kawo gi kaka gidwaro mondo gikel manyien makoro rego e yo makare. Gima ne ok clear ne wach lo, nikech lope ka gin lope mag jopiny, gin lope kwerewa ma Miwani, kwerewa ma Muhoroni, kwerewa ma Soni, kwerewa ma Nzoia, kaachiel gi ma Mumias. Koro ne chandowa ni to wach lope gi wadhi timo nang'o. Koro ji mang'eny noringo dhi e doho, mano ketho wach mar privatization cha. Koro kembego nochako dong' ni sirkal ema ni kodgi. Ka Ruto nyodonjo, Ruto koro nyoloko pattern ni koro ok nyiewgi to wa lease gi. Tiende ni imiyo gi joma nyalo ran gi kuom higni 30. Ka gise loso gnwa gik ma onego gilosi, giketo pur mar niang' odhi maber, gikelo factory manyien manyalo rego, gindikonwa ji mang'eny, nikech kembego loso pesa. Kidwa ng'e ni giloso pesa, ma kata iwinjo mag sirkal gi nyocha wuotho mana gi chongegi. Yes. Sama lose kodi ni kembe 4 manyien igero. Sama wuoye ni nitiere 11 mag weg-gi, private companies, 11. Koro mag sirkal 4 gi, gin tang'o momiyo ok gilos profit. To sukari en gold marachar, nigi pesa mang'eny kabisa. To mag sirkal gi to themba wuotho mana kogo chongegi. Koro Ruto nokono ok wabibedo ni higa ka higa wakawo pesa watere kembe mag sirkal, nikech bailout mane itimonegi every year ne gidwaro 2 billion ni workers ok ochul, kane ni farmers arrears nitie to kembe gi to rego. Nikech ichula sukari be giuso to pesa magiloso gidhi kanye. Manu wapenjo ni ang'o matimore. Kech higa ka higa an agriculture committee waketo negi $2 billion. Ni Chemelil farmers arrears ochopo $1,600,000 ichaki oro. To rego to girego jogo betiyo. Jotich bende ni pok ochul dweche 4. KRA be ni korgi ga. Be dwaro taxes gi. To ok gichul. Koro ne Ruto koneno ma headache mano kabidonje kaka president. Waman jok man gi pesa moyie kawo gi kuom higni 30, gimi sirkal pesa, gilosnwa kembego, mondo ka nitiere headache mag farmers arrears kia workers pok ochul, ng'ane modilgo kaka kembe mamoko mag weg gi bende deal gi jotijegi. Koro ncho yudo ji manyalo kawo nwa gigo kuom higni 30. Berne achiel ni wach lo kuwuoye. Koro wach lo ng'ama timo leasing koro ok diwuok kode wach lo. Ng'ama ne privatize manyiewe to manto nyako donje wach lo. Koro gin machines gi ema gidil godo. Omiyo lope pod odong' ne weg-gi magin jopiny. Koro gima chandowa ne nyocha ne wayudo boke moro ni jotich koro tijegi rumo dwe mar 10, giko ma dwe mar 10. Ok wawinj ler ni to marumoni nikech kembego be oloko nyingegi koro. Koro Sony Sugar iluongo ni Sony Sugar 2025, Chemelil Sugar 2025. Tiende ni koro en new entity. Joge tijgi rumo kaka Sony Sugar machon mondo uketgi koro gidonje employ manyien kositero gi dala. Koro kanyo pod ok ler no ahinya. To ne wagombo ng'eyo ler machalo kamano nikech ka sirkal ne oyie thembo gi joge wagi, ang'o mamono ja private cha bende, nikech pod biro dwaro jotich. Odong'a gi joge wagi, ginyalo enter into new terms of agreement
to jowa gi to kik dhiyo. Mar ariyo, iyudo ni kembe mag sirkal gi wuodma nitie joma nosechulo sukari nene ni gin girito ni ne gibedo supplied nyaka sani, giluongo ni forward sales. Nyaka sani jogo pok oyudo sukeche gi, to kembe to koro osewuok odhi e lwedo manyien. Ne onge transition plan maber koso nang'o? Aparo ni ne onge maber, nikech ka jogi penjo sukeche gi tikonegi ni ma kambi miluongo ni 2025 in ipiro kambi mane? To machacha be tinde onge. Koro kanyo wadwaro ler ni jogi wawe pes gi olal, ng'ama loko ohala koso tim nang'o, koso government emochako chul negi. To gimanyo government ringo bende away from en sikoro pesa ne idwa chul godo ji. Koro kanyo chandowa ni jo forward sales gi ibiro tim gi nang'o. Nitiere jopur moko ma pesgi osebudho e kembe machon ka. Use transit udonje kambi manyien. Gin to pesa gi koro ni kanye, nikech kipenjo tikoni ini wacho Sony Sugar macha no oseruchi tinde onge. Wan kod Sony Sugar 2025. Ini miyo ng'ani yangi ni anamiyo Sony Sugar. To mano kara manyi Sony Sugar kama nitie. Neno. Koro wechego ne ok okete ler e transition mana kaka iwacho ni. Koro un kaka komiti mar pur ukonjo gi nang'o? Thousands of employees manyo tie kembe gi. Ma koro gini dhi affect kendo ng'eni ng'anyo setimore so ni setimore nyaka Muhoroni nyaka Chemelil. Udwa konyo gi nang'o? Gimwa dhi konyo godo mokwongo kanyo weche gi oserumo to nyo waketo 5.2 billion